ni ng'e maber. Kioroga. Kata ayo ng'eyo. Nying kelo ni akelo. Okay. Papa mi watu. Wow. Nyakoronga jo ang'esa mapapa gamono atum noendo ng'eni ka india noendo matiyo ne pinyo wacho kata in civil servant sani endi nyalo kawo hola e yo mayot mokalo Nyakoronga juang mana kokalo e Maimobi okelni kanyo marido kanyo ni samoro kibedo gi emergency mar pesa mabiro apoya, samoro yudo kanyo ni nyathi tuo, samoro bende yudo ni rent mar yorem, samoro en weekend igombo kama inyalo dhi gone dendi mosto ofuki odagi Nyakoronga juang diel hame ofuki kikiluor inyalo kawo hola e Maimobi Nyakoronga juang inyalo ndikori kidio *531#. Okele kanyo ne jotij pinyo wacho kata civil servant kendo inyalo ndikori kanyo makare. Gimibo dwar sami ndikori en mana nyingi kachiel kod payroll number mari kod namba ni mar kipande mana mayot kamano tisedonje kanye Maimobi. Quick cash no drama uko sorted idio *531#. Ogenye wunya rodi bulldozer raunya dundo okinyo kanyalego otore wunya iro osto wunya jumi shika waya chavili tumchanda nango diga wino tumchanda nango diga wino tumchanda nango Same tu chanda kama tumo kato wiye kama nango niringere me punya same Barikiwa studio tumo choma sumbi mwalo tumo ndanya kwa dadala tumo choponya kwa dapacho na mahero sana Anungu sibla mahero sana Anungu wini magendo sana Winjaro di mewendi koroma Ogene winjaro di mewendi koroma Atumanware odiga wuno godiambo Hey! Tumanware odiga wuno godiambo Pakumolware parika wuno godiambo Ogenya wude jenye mbelungo gindumanane Wude jenye nyaro di mama Wude Joseph ogenya tumungi baba Ane wude Joseph mbelungo gindumanama Kido wudu gana Kido gara kiti berbabu Charity nyakio Lesha product Jawade bayo nyakudera mama Jawade bayo nyakudera mama Baba garacha mashel kumunun Baba garacha mashel kumunun Mewe ni winyarodi chenemi yokai Mewe ni winyarodi chenemi yokai Okwele wonya seya wa yuana kuma Nana kutigine dim Okwele wonya ni wa yuana we Anisimba kutigine dim Manganga manyo era mabudo nega Imanyo nyagia iri Yoseke dias kisumu Yosimba luongo wendo mabudo nega Anichoko nyagia iri Mano maneja Intaki neno Era hiero kende mi belinge Nyapina nyagia iri Era timono mi belinge Choko nyagia iri Milando mi paro a chacola Nyapina nyagia iri Chaliso jijokani Nairobi Nyadundo mi paro a chacola Anichoko nyagia iri Moi mosi Tere 001 Maromo wapango waningia rio Nyapina nyagia iri Milando waromo waningia rio Anichoko nyagia iri Nyadundo wabayo waningia rio Nyapina nyagia iri
darodi Nilando watedo waniario Dundo nyagi airi Umamosi mnukebe Bichogo wanindo waniario Nyapinga nyagi airi Yokimustiati kunadea Akoni koma bionegi no nega Nyapinga nyagi airi Nilando koma negi no nega Anichogo nyagi airi Nyadundo gi matuo yodongo Matuo yokote gimedin Moses Taurayo En Nairobi kaya Nilando gi madero dongo Madero kote gimedin Semweji maselin makota Nilando gi machando dongo Chando kote gimedin Jatugo mamer Mama tugo marek Tugo man. En ga tugo mane mitugo ni? Owada. En ga tugo mane? En abisidi. Ok en kora? Kose en tapo? Kose en blada. Mama kigo yo kukweli ni sasa kurumutu mama urute mutiano aramba kama be mama kigo yo kukweli Yesu kokoma gonga watende urumia aramba kama be totomba kigo yo gakili teme uruki waende poko mado mana sila koni koma bionegi no nega nyatina nyagi ai Emma Nilando koma bionegi no nega Shoko nyagi airi Vincent Odua Udukajira Nyadundo mamatali matalo dongo Otalo kote genedi Kajira 001 Iba na ngumo miyo jothumria mboga siya Yani kataka Papa Vic gothumno. Adeno kaibo kogo totimo mna wiye ni. Ango miyo chuoria mboga Ango miyo jothumria mbo But ngeni Nito manegi Nonego dongo Tokata odongo kende En generally Wakata nigo tumkende Chuoria mbo Kaparito ni doktera Lida mikao gini personal. Wacho nure diera Kako feel, no. Anmanaja diera papa Nga dotemo express Ango miyo ako. chuokuria Okmatiga diera Nikeza. Nikaparito ni doktera Tokigocho nesade Otwaro. Makana simo kowi Ni kagine ne kapari to kata chiemo kanyal chamo. To chego oseadho ringo kuota. To yawa Ango monuga muna wacha dier papa Olido ki wacho ne nyako adier. Mano we. Nyiri okdwa wacho ne ukiro ni boring. Nyiro joma wuondogi Era nyaki mede gi miriambo. Koro to Musa Juma mano wacho ni gine no wero nadicha. Chua makare kendo gadiera. Yani okiwuondi nyako. Ka in nga makare. Magi ngeni mago ranyisi mar mikora. Mangi mane Charles Odhiambo gine Musa Juma gini tiyogo in the 90s. 2025 kan nyidens nyaka wuondwa. Masani man ge smartphone. Nyaki mede gi miriambo kidogo lido. Kendo isi adier. Ni joma wacho adier. Gin mana bisobe. Ngato nonyisa ni ka in ngama dichuo tigo moto misumba To wacha diera. To To lido inyalo paro. Wik mokalo. Ka Papa Vic mano wacho ni ne en Kilimani ka to neno nyadendi moro ka wacho ni boyfriend ne. Ochamo pizza Ochamo pizza wacho ni akimini mgonjwa. Koro wan kawa wacha kawa riambo to litnu. To unku riambo tu wacho ni manengi masani. Koro red flag. Mano red flag. Manganyo enyore. Kanyako chakachaka liko lwa riambo. Manganyo. Joma chwe monego riambi Joma chuo ne giriambe kido kati in fact na no lido sechmene nani aromo gi nyako moro ya kacha gima ngise ne abiro riembo uwe tich kikikredo ni riyo losne chance lakini bede nyiri to neno matek sana nyiri mama nyotich nyiri mama nyotich chuo gi miriambo kabisa ngata nyalo mi promise mai neni nimepata mai bede ni chieng moro ne samoro kata odhi e press conference mogo picha ngati moro masimu wewe ni best yangu tunaongea ngata onyalo dano neno matek lakini adiera to ber jo kama kabisa joma wacha adiera kana kidong nono in fact kana picha mimi naona ndo mago gi president si yani adwa na kete malaika bana
Kapo kwa ito tamko la leo kwa Ramogi. Kapo kwa ito tamko la leo na monda pad nini sani endi nyalo funua flavor gifanta. Sani endi nyalo funua flavor gifanta. Ma promotion mokel ni nyakora mgajuang ma inyalo bedo godo jaloch. Wase bedo kanyo gi millionaires adek. Sani podo dogi millionaires ochiko. Bendedo nginyalo temo ibede achiel kuom ginya kwa Ramoga Juang. Gimitimo en ni inyiewo soda, onyalo bedo soda mar Fanta, onyalo bedo soda mar Sprite, onyalo bedo Coca-Cola, onyalo bedo Stoney kata mana Crest. Kisenyiewo soda nyakwa Ramoga Juang to ntiere kod more bo peke. To mana soda no indo man 300 ml ma peke ne ratong. Kod man tiere bo peke no emiyoro angwen no achiel 40111 keti tholo mabedo jaloch mar 50 MB mileo kanyo 100 MB mileo kanyo 1 GB mileo kanyo kata mano menda siling 100 mileo kanyo 1,000 mileo kanyo 10,000 mileo kanyo 1,050 mileo kanyo 100,000 mileo kanyo kasto juma ka juma wayudo jaloch mar siling milion 1 kaka odiochieng' manyoro wuod Migori cha. Gimitimo nyakwa Ramogi en ni kisenyiewo soda to kiyie mondo wita ringni gi peke kapok yoro kod mantiere bo peke no angwen no achiel studio kaendi an kod data bundle sada na mi ji adek 1 GB ngato ka ngato 1 GB ngato machielo adhi miyo siling 3,000 cash money. Gimitimo en ni kiseoro kod mantiere bo peke angwen no achiel ntiere message midhi yudo, ote midhi yudo manyisika either injaloch kata koketi draw mar milion 1. Message no igona screenshot. Kisegona screenshot tioro na WhatsApp. Namba na mar WhatsApp en 0722 ka in gi kabambi message no i-forward na e SMS. Dichuno ni edit mondo chak ni Ramogi kiluogi ote no message no imioro na e 2294 to wabro yude kanyo kenda boneno kanyalo mi data bundles kata mana omenda. Tamko la leo yule jamu wa kutamba tamko la leo yule jamu wa kutamba Mondio Baimaru Gunya owacho kama indi kuna njia 4 tu za kumfanya mwanaume wako awe mwenye furaha. Kuna njia 4 tu za kumfanya mwanaume wako awe mwenye furaha. Ya kwanza usimuombe pesa. Usimuombe pesa. Ya pili kamwe usimuombe pesa. Ya tatu sahau kabisa kumuomba pesa. Ya 4 usijaribu hata kufikiria kumuomba pesa. Make njia 4 ya kumfanya mwanaume wako awe mwenye furaha. Gini rangwen madimi dichuo maingodo bed ngama mor mokwongo kiki kwae pesa. Mara riyo tema hinya kiki kwae pesa. Mara dek wiyonego wilgi wach mar kwae pesa. Mara 4 kiki par kendo kiki tem mar kwae pesa. Ai sia iwacha Omondio bai ngeni ginene aparo ni Kiswahili ma gwenye matin. En ngudi manade kos mago to magi Omondio bai ka okinyal kwayo chuori pesa kara kwanga karati atim nadi tuombe nani so donge tiyo tati man dog nacho ni lakini kwatioga i watimo gimiluongo ni charity pes chuomit molo pes moon mane wacho nano watimo gimiluongo ni charity kipadosia ya oporeni mano tamko la leo kanyogi Omondio Baya wuori wodogunja wach malita inya wadonja ne oida ne ote kore kwa donja twak koso wanyalo miyo gitwak mondisia wayudo ote basa Oganda jo Kenya dhi nyime kod rakruok gi ngimagi mapile ka pile e yor ohala. Kata kamano ohala nigi obadho mathoth mapok odwane. Parane na nyakwa Ramogi ni samori wero to kamoro pesa ionge go manyalo konyi waro mamoko. Kiki chandri ma emomiyo Cooperative Bank okelo chenro mayot ahinya madewi kaka jatimo ohala. Kiki ng'is customer ni onge gimoro amora nitie jatelo. Tudi koda e chenro mar kogwen e nyakalondo mar Ramogi apimni mathoth e chenro mokel kod Cooperative Bank. Gimoro amora nitie jatelo. Kila kitu iko boss. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali, kando anadai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki 2. Mimi ni government lakini kimeniramba.
I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Seche moko ibedoga e mudho mane okichano. Kata gas mari seche moko nyalo rumoga e dier otieno. Simbi bende nyalo kethore apoya nono. Bende ing'eyo ni nitie kambi manyalo miyi duoko makare ne magi seche duto. Kochakore mwandu mag sola kod simbe mabeyo mayudore e nengo mogonyore kaachiel gi yor tedo gi gas. Sunking miyi yor chudo mayot mondo idhi nyime kod ngimani mapile. Gweri gi ng'ikruok ma saa ka saa mondo iwinj maber kaka pile. Dar ichak tiyo kod gino minyalo geno kuome. Ti kod mwandu mag Sunking kawuono. Ne mathoth, lim duka mar Sunking mantie machiegni kodi kata di *305# kata yuatole namba mar simo mar 0709474470. Maramogi Radio Ramogi Karchunjaluo. Adoni mondo wadonja network kaindi Nyakora Mugajuang ing'e ni sani piny olony kabisa. Sani piny olony akiani kura pudo ni toringo dhi kanye. Apudo keti yudo form. But kapo kwa donji to